Osebedo katimore kanyo wadhiane kaunti ma Kiambu e thuolo mag dweche ariyo kende ji madirom 17 osewito ngimagi kaunti ma Kiambu kaluore kod lwenje mag udi. Mayo yangi kod komishona ma kaunti no ma Kiambu mano miluongo kanyo ni Joshua Nkanatha mabende owacho kanyo ni gwandruok mag udi medore kendo kelo thoe ma inyalo geng'. Gavana ma Kiambu Kimani Wamatangi bende okwayo jokanyo ma ochung'ne arita kod jodak ma Kiambu mondo osire lwedo e kedo kod jonjore e kaunti no ma Kiambu. Koro kaka Sharon Ng'ao miyo waler mathoth. Lwenje magudi medore e kaunti ma Kiambu. Ka komishona ma kaunti no Joshua Nkanatha oyango ni ji 17 osewito ngimagi kaluore kod lwenjego. Nkanatha olero ni migawo mochung'ne arita kwe osemako achije 14 ma itudo gi nek bang' gwandruok magudi. Achijego oseonegi buche e doho. Kama miezi 2 hivi 17 18 sasa. Na out of that tumetengua 14 tumepeleka kotini. Tunaambia familia, kwa sababu tumesikia kuna mzee mwingine alimaliza bibi yake njano huko pande Sakatodo North. Vita ama mauaji haisuluhishi chochote. Vita inaleta uchungu ambao utaisha. Kama kuna shinda, eda mahali unaweza saidiwa kutatua shida zile huko nazo. Okang' makamano bende biro e kinde ma obila timo nonro e wi nek ja ohala George Mwangi. Nyaka sani jaod mosenindo Gladys Njeri kod jatije Morris Mbugwa pod odinnegi e sesendo obila kaluore gi bura mane donjnegi godo ka iseyogi gi nek mar George Mwangi. Gavana ma Kiambu Kimani Wamatangi bende osingo podho nying Kiambu kaluore kod njore ma osebedo kamedore e kaunti no. Wewe our women rep na wabunge wengine hata members of our county assembly vile speaker alisema ya kwamba tutafanya kazi pamoja ndio tuhakikisha kwamba hii Kiambu haitarudi tena kwa orodha ya misemo mibaya ambaye tumekuwa tunajulikana mbeleni kama kaunti ya fujo na vurugo na wizi na kukosa kutenda kazi. Mara hii kaunti tutafanya kazi na tutarekebisha. Nyinyi watu wetu tunawaomba tu mtuweke kwenye maombi ndio sisi tufanye kazi. Komishona ma Kiambu bende oloso e wi midhiero mag mach ma itiayo e skunde kendo maketho mwandu mag skundego. E wi mano ojiwo jonyuol kod jotend dinde mondo obed e opara manyime e puonjo kido makare ne nyithindo. Jotelogo nyoloso e nyasi mar Mashujaa mane obagi e lap makirigiti e kaunti ma Kiambu. Sharon Ng'ao, Ramogi TV.